ko kinde mane no kata matimore pinje ma oko ng'anyo mane pacho kae gi ng'anyo monego bed ni timo ka ikwedo chenro mopogore opogore mag sirkal bende gisebedo ka gitimore okang' moro madwarore sani kiluongo wach ng'anyo ni jopiny bende ong'e ng'anyo kit ng'anyo mazimio luongo ka giwacho ni odwa ng'anyo mamuol e weche gi mag uchumi kata pek mar ngima. Rien ng'anyo to polisi ema kethoga ka giyudo orders. Iwinjo. Be David nigi chunga in a more disciplined way to ng'anya there would be no chaos. I can tell you. Nikech kata joma ne ng'anyo go gi control ga themselves. Luonje gi okuoga nono polisi ema keloga. Man I can tell you. Nikech magi gik man na participate ye. Iwinjo. And I remember an gi mang'eyo ni sirkal winjo mogik en ng'anyo. Iwinjo. An mane gi mang'eyo. And that's why wadwa bungu chak tedre maber ka nyoso chako cha. Now they will start getting some sense. Nige bunge no okine ka koro ini waji ng'en president goga kore nikech jowa mancho dhi mano join. And ogi joka beno ng'eni gini is wrong. You understand? Why you no nego wachul taxes but why is it pesa mane no so waso yudo? E mokwongo lal nwaga. Ene mo midwoko ne joka. Kendo joka modwogo mi position in government. And you see that's why his policy cannot fail. Nikech joma ne katiba wono so golo woko should not even be leading anything in this country. Emangagu position sani. So ng'anyo I can tell you an ng'anyo I can't say ng'anyo rach. Nikech kama koro gitero ga jino jo bunge ka ing'en bro wacho no an waneno ka joka